Wadhi Homa Bay kama wayudo ni jopur ma kaunti ma Homa Bay oyudo mbolea ma nengone yot maromo gunde ma moyo kata 2,200. Mbolea no kod men DAP ma itiyo godo e chenro mar komo e kar kano cham ni e kar kano cham ma yudore e boma ma Homa Bay kod mano mani Kindu Bay seche mowueni. Director mochung' ne chenro mar pur e kaunti no ma Homa Bay iluongo ni Charles Nyayiera wacho ni nyaka ne giyud mbolea go mana jopur manok kende emosekawogi. Jopur no to ywak ne piny owacho mondo winjre oket negi mbolea go e sub counties duto ma Homa Bay mondo ka giyudgi e yo mayot. Store mar cereal board Homa Bay ne wayudo fertilizer maromo bags gidene gunde 1,120. Alafu store ma Kindu Bay wayudo fertilizer manyaromo gunde 1,120. Jopur osebedo ka kawo fertilizer mar DAP ni magi kawuono ne store ma Homa Bay ni kama wantie ni odong mana fertilizer gunde manyaromo 581 to store ma Kindu Bay to 35 gunde kende ma osedhi. Korero mangiso jopur ni fertilizer ni beche kuom gunia en 3,500 to mondo miyud fertilizer ni nyaka dhi ofis machiegni kodi mar agriculture mondo ondiki. Sebedo beneficiary mar mbolea ni nyocha biro ma kaw mar napaka komogo taneno kod umbo ti maber kendo ratiny. Koro aduogo kaw mar top tayudo organic kendo tagoni sirikal erokamano kelonwa mbolea maber gi bei maber.